Ramogi TV. Koramga juang morno kokobwa makisi Bank Club mar Shabana FC ngado tiko madonje lig maduong KPL. Kaka jafumbo marwa Ochieo lero en lek ma osebedo kuom higni 17 kawuoth pod en mar kawo kombe mar National Super League. Bang' rito kuom higni modhuro, gikone to klab mar Shabana ong'ado tiko mar donjo e lig maduong' mar Kenya Premier League. Shabana mosebedo ka tugo e lig mar National Super League osebedo gi lek ka lek margi koro ochopo. Odiochieng' ma Jumapil, oganda makwar magin johera mag Shabana nochopo e alap mag Gusii kod mor gi ilo mane dhi miyo gi thuolo mar donjo e lig. Bunde gi miel notimo tipo. Shabana gikone to noyudo loch mar gol 1-0. Samuel Koth en kocha mar Shabana bende nolero mor mare tok tugo no. Game pia nayo ilikuwa tense kwa sababu Migori Youth walitaka wamalize namba 3, sisi tulitaka tumalize to achieve at least kuingia kwa top league. Imekuwa nzuri kwetu kwa sababu tumeshinda na naamini tumeingia kwa top league. Gwenge Manyanza osebedo maonge club bang' klepe kaka Chemelil Sugar, Sony Sugar kaachiel gi Muhoroni Youth podho. Kata kamano, donjo e league ne club mar Shabana moro johera mag adhula Manyanza. Ne wayudo thuolo mar loso kod moko kuom johera mag Shabana. Shabiki wanapenda mpira. Mashabiki wote wa Kisii wanapenda mpira. Na vile Shabana imeingia kwa league, pia saizi tuna expect watakuja wengi hadi kutoka mashinani. These 4 matches, I'm requesting my coach and the players to silale. Shabana en tim mar Gusii mane ochaki higa mar 119 kod 80 gi muindi mong'ere ni Dogo Khan. Klab mar Shabana ochimo boma ma Nairobi e lap ma Camp Toyoyo e tugo e kindgi gi klab mar Darajani Gogo ka wang'gi koro giketo mar kawo ligno mar NSL. Match hatuta celebrate sana kwa sababu bado tulitaka tuingie kwa ligi na at the same time tushinde kama champions. So the remaining matches bado itabidi tujitume kusudi tushinde game zetu tuweze kumaliza kama namba 1. Murang'a Seal omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe gi point 60. E alapni mag Gusii emosebedo kaka paw Shabana kuom tuke gi madala kuom higni moingo 40. Kanyaka sani johera mar timno kaachiel kod jotelo mopogore opogore mawuok e dhot mar Gusii medo kwayo ji duto mondo riw lwedo mar neno ni tim mar Shabana odhi nyime kendo med timo maber e kindegi ma koro odonjo e lig maduong'. Ochieo, Ramogi TV, Gusii Stadium, Kaunti ma Kisii.